Jopuonjre mag mbalariany e kaunti ma Taita Taveta kod Kwale osejo siasa masani gikoni owuok oko mag kelo pogruok e duond bura mar ODM kaachiel kod mago matemo tiyo gi rawere e kelo mutni e rombe mag siasa. Gikone gin gisiro lwedo winjruok ma yande ne oketie kogno e kind mosendo Raila Amolo Odinga kaachiel kod jatend piny Kenya William Ruto kendo giikore mar dok e ndara kaka moko kuom josiasa sani koro dwaro. Joja kone ler koya e kaunti ya Mombasa. En romo mane okelo kanyakla jotend jopuonjre mag mbalariany mawuok e kaunti ma Taita Taveta kod Kwale mar chiwo ler e wi chung' margi kaluwore gi mutni mag siasa masani tuere e pachoka. Comrades hello. Hello. Comrades hello. Hello. Sema tutam. Tutam. Kae ne gikone gin gisiro lwedo winjruok mar broad-based government mayande ne ochuogi gi mosenindo migosi Raila Odinga kaachiel kod jatend piny Kenya William Ruto. Mokwongo adago erokamano ne party leader marwa Dr. Oburu kuom riwore kod William Ruto mondo giti kanyakla. Kuma dieri Raila Amolo Odinga ma en waluongo kaka baba nowewa broad-based. Kanye monego beni wabete. Koro gisani tadwa wacho ni Ruto to osetiyo maber. Wan kaka Taita Taveta University comrades wa support Dr. Oburu Odinga gi leadership mar Dr. William Ruto. Owacho ni tutam kaluwore gik ma ni Dr. Ruto osetimo sani gero no hostel manyien kacha afforded through under the affordable housing program. The broad-based government waseyudo ni koro conflicts nobedo resolved yani. Kane maandamano notimore ni 2024 kachichande, ji mang'eny nowito ngimagi. No mang'eny kabisa yudo nyaka ni students mag various universities nowito ngimagi. Lakini nikech kaka broad-based government nobiro mane baba Raila Amolo Odinga nobedo piny mowuoyo gi our able president nowinjo wach masani endi gimoro amora ni sawa. Jopuonjre go ne oseyo paro mar moko kuom josiasa madwaro ni jopiny odogi e ndara mar bago ng'anyo ka bende giseyo jotelo manyayo weche mag akweda to chutho mag dhoudi e seche magitimo campaign mekgi. Yes, we want dialogue. Hakuna vitu ya kusema sijui maandamano. 2024 hatutaki tena kupoteza comrades kama Rex. Comrades wengi walikufa sana kwa hiyo maandamano. Mnataka turudi tena huko ama tuendelee na masomo tutengeneze manyumbani kwetu. Ama nyinyi mnasema aje? Ni muda ambao tumepita siasa za kugawa watu kwa misingi ya kikabila, kidini na hata kwa misingi ya chama, si ndio? Kwa hivyo endapo mtu yote ana tofauti zake za kibinafsi labda aje tuzungumze tuweze kutatua mambo yetu kama chama cha ODM kindani, si ndio? Lakini kusiwe na mtafaruku ambao tunazidi kuona. The thing is we are going to support the government that gives us evidence on the ground. Giramo ni sani gisema norego mbulu kendo gidwa tiyo gi thoth margi e yiero telo mowinjore magikoni biro chopo lek margi kaka rowere. Wariwre to wakaw kura mondo aduok Ruto kendo e office. Ngech kuma dieri Ruto tiyo nderni beyo ka wuotho kan ido ka ndara beyo Ruto osebedo ka tiyo. School kae king'iyo sani e skundwa kae. Skundwa ka chien ka janwa sebedo gi shida mar pi lakini sani pi nitie kendo hostel sigero. Daher kwero rowere wetena youth magwa kik wadoge ndara waol gi chwero remo iga ka iga. Last year 2024 no anego youth mang'eny gin comrades notho e ndara kaluwore gi maandamano mok nyal konyowa. Let us support ur government waol gi tho nyaka wa move on. Wa support ur Dr. Oburu Odinga kod President William Ruto kani kama ne baba nowewa mondo wamedu kelo kwe e siasa marwa ma Kenya kaendi. Gimiyo wa pipi maonge kama wachal ne wane desert. Pisani endi donjo kanyo mobro bedo gi pi miwe mane wan Mount Kenya wi got malo kucho. Ayie go sana kena nawacho ni tutam. Magi ne giwacho ka bende giseyo moko kuom jotelo magikoni lek margi en neno ni gikelo pogruok e kind jokanyo e duond buch ODM. We know you and your agenda is to scatter the ODM party and more of the broad-based working arrangement between President Ruto and ODM. We want to state here in broad daylight that we have resolved to protect and support the ODM party, its leader Dr. Oburu Odinga and the entire leadership under the broad-based government. Mnatuonyesha picha gani mkiwa katika uongozi? Sisi kama viongozi tunakuja tunakashifu hiyo na tunakataa. Sasa hiyo ndio maana tunasema Ruto ni tutam. Mmetuonyesha picha mbaya. Comrades power. George Aoko, Ramogi TV.